Mana kamano nyakwa Ramogi Ajwang' machiegni e chenro mar Mbaka Oromo, chenro ma bende chakore sani nyaka ango mol kanyo saa 6 mar odiochieng'. Nyakwa Ramogi Ajwang' kaka pile e chenro mar Mbaka Oromo wakwongo kod chal mar fwambo. Chal mar fwambo gin weche ma bende waluonu machiegni kata moko kuom weche ma bende timore odiochieng' ma kawuono, weche ma bende ibiro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' ka wachako kod weche matimore e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, wachako kod wechego mag mor, weche ma bende oting'o malo nying piny Kenya. Mago weche ma bende otudore kod ng'we ma piny ngima ma bende dhi nyime e bomano mar Oregon, mano e pinyno mar Amerka. Nyakwa Ramogi Ajwang' Faith Kipyegon oloyo ne piny Kenya midila mokwongo mano mar mula. Mano e ng'we mag mitas 1500 mano kidieny mar joma mine e ng'we ma bende dhi nyime e bomano ma Oregon e pinyno mar Amerka. Kipyegon oloyo e thuolo mar seche 3 dakika 52 kod nyiriri 96. Ka bende en e japiny Kenya mokwongo loyo ne piny Kenya midila mar mula e ng'wego ma bende dhi nyime e bomano ma Oregon mano e pinyno mar Amerka. Moko kuom jong'wech ma bende oseloyo ne piny Kenya midila mopogore opogore mano oriwo Helen Obiri ma bende noloyo ne piny Kenya midilano mar silver e ng'we mag mitas 10,000. Wantiere kod Stanley Waithaka bende noloyo ne piny Kenya midila mar silver mano e ng'wego mag mitas 10,000. Judith Korir bende noloyo ne piny Kenya mano midila mar silver, kaachiel kod Margaret Chelimo ma bende oseloyo ne piny Kenya midila mar bronze. Mago e ng'we ma piny ngima ma bende dhi nyime e pinyno mar Amerka mano e bomano mar Oregon. Wamedo oro puoch kod pak ne jong'wech ma bende ting'o malo nying Kenya. Ahinya ahinya to Faith Kipyegon ma bende oloyo ne piny Kenya midila mar goldi kata mar mula odiochieng' ma nyoro kata odiochieng' ma kawuono. Mago e ng'wego mag mitas 1500 ma bende oringo kanyo. Puoch kod pak ne jo Kenya duto ma bende medo miyo nying Kenya rieny e kind pinje mamoko e ng'we ma kamago. Nyakwa Ramogi Ajwang' ka wadhi mbele kod chal mar fwambo, wadhi e wechegi mag mogo kata waseneno ka wechegi mag mogo kata nengo mamalo mag mogo e pacho kae. Josiasa oseketo nyaka siasa e wachni mar mogo. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' nyaka sani weche mabende donjonwa en ni jo kembe mag rego mogo e pacho kae nyaka sani koro giwacho ni onge winjruok moro amora kata pok giketo kokgi e ogirimiti moro amora kod piny owacho ma pacho kae mar mondo mi giduok piny nengo mar mogo e pacho kae kata mar mondo mi gine ni nengo mar mogo biro bedo nade e kinde mabiro mbele. Apar ni odiochieng' manyoro e wechewa manyien ma bende ne wakelo ni maling'ling' ma bende nodonjonwa e mesawa mar kawo weche manyien. Liekore ni kilo 2 mar mogo e pacho kae onego bed ni iuso e nengo mar shillings 1. Kata kamano nyaka sani kembe marego mogo e pacho kae wacho ni pok giketo kokgi e winjruok moro amora kod sirikal mar pacho kae kotudore kod nengo manyien mag mogo e pacho ka. Kata kamano jopiny pod nyalo mana medo bedo kod geno ni koduok piny nengo mar mogo e pacho kae to ngima nyalo fuong'ore matin. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' ka wadhi mbele kod chal mar fwambo, wadhi e wechego kapok wadhi e wechego mag Azimio la Umoja. Nyakwa Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono tarik 19 mano dwe mar 7 higani mar 2022, ikruok dhi koni kod kocha ewi wach kata ewi debate ewi dayo dho jogo mabende gin jolup jogo malaro kom tend piny Kenya, mano kata deputy presidential debate ma bende biro timore odiochieng' ma kawuono. Ka bende nitiere jolup jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya, mano moting'o jalup Raila Odinga Martha Karua, wantiere kod jalup William Ruto Rigathi Gachagua, jalup Wajackoyah mano Justina Wamoe kaachiel kod jalup Wahiga Mwaure mano Ruth Mutua, ma bende igeno ni biro chopo e twak ma kamano ka ikruoge ma koni kod kocha iketo piny e yo makare mar neno ni chenrono mar dayo dho jogo ma bende gombo bedo jolup jotend piny Kenya e pacho kae otim e yo makare. Wach ma kamano kata chenrono mar dayo dho jolupgo biro chakore odiochieng' ma kawuono kar saa 11 ma midhiambo kendo biro dhi nyime nyaka saa 3 mar otieno. Weche ma bende wabiro luwonu machiegni kendo ibiro yudogi achiel kachiel e mesawa mar kawo weche manyien kata wabiro keloni achiel kachiel e tipo mari mihero mar Ramogi TV. Ka wawere kod weche ma kamago, wadhi e weche mag siasa. Wang'eyo ni jok Azimio la Umoja kawuono tero campaigns margi kanye. Nyakwar Ramogi Ajwang'a, campaign mar Azimio la Umoja kawuono biro bedo e kaunti ma Nakuru. E kaunti ma Nakuru gibiro limo gwenge kaka Langalanga, Gilgil Town, Naivasha, Maimayu kaachiel kod Longonot. Kaluwore ni sani odong' mana ndalo 20 kende to jo Kenya dhi e debe. Josiasa wuok oko mar timo dwar mar ombulu. Giwuotho e kor gwenge ma pacho kae ka gimanyo ombulu. Mano emomiyo kweth mar Azimio la Umoja kotelnegi kod ogai margi mano Raila Odinga kawuono tero campaigns maggi e kaunti ma Nakuru. Kopogore kod mano, we wang'i ane ni to jo Kenya Kwanza kawuono to tero campaigns margi kanye. Ang'isi ni odong' mana ndalo 20 kende, josiasa nyaka ti matek mar neno ni giseto ombulu e konde duto ma pacho kae. Campaign mar Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono biro dhi e kaunti ma Machakos kaachiel kod Kitui. Ka odiochieng' ma kawuono kochako chopo kanyo saa 3 mar okinyi, gibiro dhi Kisasi Market kata e chiro ma Kisasi mayudore e kar chung' od bura ma Kitui Rural, kaeto gibiro dhi Kinyai mayudore e kar chung' od bura ma Kitui East. Campaigns margi bende biro dhi e chiro ma Tulai e kar chung' od bura ma Kitui West, kaeto koango chopo kanyo kar saa 6 mar odiochieng'. Gibiro tero campaigns margi Katulani mano e kar chung' od bura ma Kitui Central. Bende gibiro limo kar chung' od bura ma Masinga kama gibiro bedo kanyo Masinga Town. Gibiro dhi e kar chung' od bura ma Yatta ma bende gibiro bedo Matu Town, ka bende campaigns ma kamago biro chopo nyaka e kar chung' od bura ma Machakos. Campaigns ma kamago bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Kuku kaachiel kod tiendgi ibiro yudogi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang', yiero dhi kakayo machiegni. Pile ka pile wadong' kod thuolo mar jumbe ma derom mana 3 kende. Ka odiochieng' ma kawuono duol matayo yiero e pacho kae mano IEBC, odiochieng' ma kawuono gibago romo kod riwruok mar jochung weche kaachiel kod riwruok mar jofwambo. Ka bende igeno ni gibiro keto kokgi e winjruok mabiro neno ni ute fwambo oloso kuonde margi giwegi ma bende gibiro tiyo godo kaka kuonde mag kwano ombulu. IEBC osechiwo thuolo makare ne ute fwambo, aka bende duond buche mag siasa bende nochiwnegi thuolo mar loso kuondegi mag kwano ombulu kata tallying centers. Kata kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', e kinde mag